Kumeno kinyo sina wenda sema kokai. Makatana moloko mayama beiwa. Yadusengi yana duno beiwa. Yitinongi yanyitinda beiwa. Hababa kidi kiyitu dugi. Kumeno kinyo sina wenda sema kokai. Makatana moloko mayama beiwa. Yadusengi yana duno beiwa. Nyati na to ya wako na uru nyati. Res na uru nyati. Ano matime. Anakiane na kusema sima kende. Nyati na ngima. We Dr. Je okonyi. Thank you for your presentation. Now, how are your bondo? Howie? Yes, your presentation is next. Thank you, sir. Investigative journalism requires us to balance truth-telling with potential harm that our reporting might cause. In cases of corruption... Howie? Your background, please. It's Salim, fix it. Nyatena ngima. Gisani, topodo ngima. Sani. Onegotere pala. Pala. Chogo matoke ni nigi shida. Ente gitu milongo ni spina bifida. Ati spina ngoma? Mago tutuche magego? Minawino. Onegotere nyathi e pala. Okwadhi adhi watere pala miwacho nusani sani. Idwaro pesa mondo. Pesa di? Idwa pesa eka dakteche chak tich. Toka ongego? Tematemi many pesa. Gisani to wamiye yath makuyo ni rem. Onego timne surgery ka dwe ni pok orumo. To banyalo nene? Nyalo dhi nene. Ntiere kan. Samaria ipongi nema. Kwa ini mondimia del manye. Dani! Dani gona kokota somo. Dani, okunya dembele kama yot kai. Chien. Dani, ana somo yot kai. Apenji. Chakre karango ma ot no bedo sikul. Donge sikul kacha kar somo. Lemo boy itero ga kanisa. I'm the online class tigo koko. Giwinji. Ano ber. Ing'e momiyo mano ber. Sana uni nyithind college marwakore ka jochiende kama. Lamba ni owinjo gi med winjo kabisa. Mondo uwerwakoru ka jochiende kama ung'e wach Nyasaye. Bas Dani lemos. Liza sai. Maria matakatifu mi Nyasaye. Kiwacho pesa di? Inin gadi. Wamany kony ka waonge gogo na weno. Sani jijuak. King'anyo makinyni. Pesa onge. To bondo? Donge ngi pesa? Peso bondo. En pi wang jolupo inam kai. Pesa en pesa otieno. Kanya. Mano ya many pesa gi yore ka. Kanya. Anto bora na wino yudo kony. Ngini ng'anyo makinyni ikatho wala. Ai ruoth. Ne jogi ok nyal ng'anyo makalo juma chiel. Bana jaduong' jogi odenyo. Maka gitemo. Mano kecho kagi sasaw. Wik achiel te. Ing'e ni pesa di malale ohala e wik. Hello?
Manunga. Merab mane. Oh. Nyatini. Nasi Pamela. Aya. Uharanga nek magditimo. Ago chunu. Sawa. Jatelo. Kuo marach. Kara iniga ginamba Merab. Inge. Si anwa chuloga simu no. En chiegi. Siga kendo. En gine. En chiga tu bi jatelo. Oko di bet chiegi kanganya nyo di nyimi. Mama, unasechudo? Esana biro. Tutaki kasiriwa. Osecheo. Wana wen. Tokaraere gima na ori. Akelo ni chiemo. Ibile chakrok nyoro kichiemo. Apenjo tino chiemo nyalo chulo yath. Sani ng'anyo nitie. Ohala ni piny. Ng'anyo. Ng'anyo ma ini uone mani chako. Nyathina dwaro thieth. Pamela. An bende temo kadhano. Arahero ketna temo no mondo adhi achulgo pes sajari gi pes osuptal. Dakteche nowacho kawuono gokinyi ni kok wachulo pesa, tawino ok bi yudo thieth. Ang'eyo. Abiro kelo pesa. Aol seriously. Ani mam, ani bile kata matin. Nyadicha. Bile kata matin. Bile mam. Ni bile. Bile kata matin. Guys, if you want to see a thief in action, please follow for more. Ayudi. Continue. Kore paro ni ng'iya kamano biro kelo pesa mondo wayud kaka wachulo osuptal donge? Yawa. Koro ka ng'ato ng'iyo ng'ama lenyo chunye to koso kanye yawa. Wona wina sai. Wantiere osuptal. Ionge kata wich kuot. Ubondo timango ka. Pamela. Adiera diri. Otiena sai. Weche mamit ok bichulo ne nyathi bil. Kulungu bondo ka isulshu. Wona wina sai. Mano nena idea mar Merab. An natamora. Koro natimo marach katimo reso nyathiyo. Merab matindo timo ni wi. Ento todo dwara ngui kenywa kae. Owadwa. Mosuru. Ongeliel ka. Hawa winjo. Wach mar nyathi. Emomiyo wabiro kama dware wiwa. Erokamano Bondo. Nitimo maber kuom gochona. Wan joka ng'ato. Sani koka wan joka ng'ato. Wana wino. Nyasaye wuon ngima mag gik moko duto e bwo polo kaendi. Kendo en Nyathi to dhi nade? dende Nyasaye Nyathi dende chalo nade? Dakteche nowacho ni dende pod rach. Lakini gisani to se recover matin. Idwaro pesa ni? Onego tere pala. Kik iluor.
Mano nyatheo wate. Bwana Bianika Walosi. Ini pesa di kanyo. Odi. Adwa mana na konyi mondi konya. Bondo. Idwa honga gi pesa mowinjore chula. Kiero nyathine na dieri. To parofana. Ruoth, kedo duto te mag mudho. Wasigu malao keny mar ji. Saitan maluwo ji. Maramo! Kwani lemo maro kombi? Ma pesa mar nyathi mar yath. Nyathini en nyathiwa waduto. Ma nyathina. Katiwa pesa niko. Atego mana konyi kako wadwa. Hai kiburi. Kidwa konyowa. Chul jolupo te pesa maber. Wenyanya sawa. Pamela. Akelo ni pesa. Tonga temoni minyenyama inonitie kikilampashi Banguroto wanalele Nyakanyes baba ni setoga room duto no sekweri. Ne, yako. Okadwa inyi pare. Temine kaka baba bro yoko wi modinre no gi apart. Aya, kawa mai. Chal ni siling apart donge. Hawi, haonge pesa. Aya, my video says something different. Hawi, mani kende pesa man godo. Aya, ikrinyi so baba kumidhiega badala dhige school. Hawi. Sawa. Delete video now. Kibatuna. Hawi. My bad. Hawi. Hawi, my bad. Bye. Mosi aye. Pidi day. Merab. Kwani mbe ingi ngato kai? Ngat mane. Kwani okanya biro limo osiep na motamre dhi ochakre nyoro yawo. Otok bedre nyawegi. Dong na koni ni obondo dhi kony. Dong. Merab. Wona wino dagi. Wona wino makasre akasa to love kende mung'e. Prince poden jaoda. Ng'e ni hera remo. Lakini pesa makonyo nyathini to kikiwe. Kwani kikao kokia obro timoni yangu. Prince biro kelo pesa. Eno bondo. Kelo makoke. Chunyo gandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gina gik molongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa konyo. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo.
Ne oluonge ni hera. Ne omiye gik moko duto mane odwaro. An piny ni ok adwa ng'e kaka tek, an adwa ni keta kaka iseketa gato, ok adwa ni mul gigega. Ketho mora mora mane gitimo ne ok kwan kaka richo, kendo ne ikawo siem mora mora kaka tim marach. Kido mineno ibedo godo ni biro miyi shida mbele kaindi. Isiema. Nyako matin ma kinde moro ne orito, sani ene kama litne maduong'ie moloyo. Nyathino tamo wang'a. Adwaro ni mondo paso bi wuona kode olam ne jochiende machandego mondo dhiyo. En sigana machuoyo chuny ewi bedo janyuol, sunga, koda rach mar bedo gi hera maonge tong'. Bing'ena janyuol. Kik mul nyanja ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan kod mathin man koro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Udrikoda an James Rabalakwasi Rajabu Owarga Chie. 111 Jumapil, saa 12:30 odhiambo. Everybody wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gi moro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Machigni nyakoromonga juang'e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoromonga juang'e akelo ni mana yani ngeni baka gi wasanii. Ticha ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magoja Friday ni supu zo wake. Sapara gidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod An PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ay. Bolo. Yeni okubedega gi kora chich bwana. Yeni ngeno sene kudano mokutena pare mtaka. Omero eguok motho. To ere gima nonego beni kelona? Tingino ma ino gieri yawa. Ne bwana kelano tasnika. Ite mangono jama. Ami gini gilwado marach, onega migo ga chamta, miga chich. Omera kore ma rectify. Ino nego landi e news. Api nyaka manyap ni bende ng'anyo. To jatelo dwaro watimo ginadi. Mano tija, ok tiji. Okichaki nene ge banda kae. To jama mami kelo ni matishi kora chamo ber ni bantu. Kara wati yonadi. Koro kemiya gi kor ka chamo kone gadhe? Bwana. Ode kubeni weyage gimoro bwana. Omera wuoyo piyo biro konyi ulimwengu kae sana. Emase wacho. Ama
Ma kamitie manyaki chieme. Mano gi makata nambni ong'eyo ni kae manyako chieme. Finje. Yani Farah ndo alikuwa 950 te. Kwa kamera bepoka chulo ni simu. Wang ni pijama na mkai. Pijama kudozi ya bote mokenda. Jua walo mama. Do anto pesa poko chuanyaga lakini wachage. Msani! Onga fire! Mano hitmaker! Hey! Mironare. Ngana ka king of rap bekoro sio. Ayego. Mironare. Bwana ingini inga msanii maluoro? Alafu ingina kitiga mane league maro jigi nigo, ha? Kanye mi floy. Ero kamana. Alafu kimanya kingenia. Sani mapodi lakini talent nito is very unique. Ayego boy ero kamana. Ayego. Adonwa team gimoroka. Adwa ni mondi cham vas nikech antire gi gine moroka endi antire gi beat moroka Marcelo adwa ni mondi chame vas. Sani. Cham vas we pingo. My beat manyaka golwa oko boys. Munga sani to podaonge vibes winji sani podaonge vibes. Bana. Cham vas mondi yo na 5,000 kanyendo wacha gutich. Sani to onge gimoro sani. Onge daf. Bwana kare kela ngwen go chike wiye. Kela ngwen go chike wiye wati. Onge pesa onga. Bwana kare dwara ngoka. Nadwa ni solo. Dongan solo. Dongeni maboys dhiemra. Adwa mali ya waonga adwa mali. Bwana ng'e maber ni ane dela ru mar mali. In gam dao monda go imali watiek deal. Korine. Ntiki moroka ana kelo ni winji. Aonge daf lakini Bwana wacha ni koro nyakwa team bata trade. Ha? Ineno malini kaende mande. Bwana onga bwana ma pass ma oriji ya ne. Pass oriji. Jabez kaende lakini mali tami to nyakingeni ngigopa. Wawinjore? Onge nomo. Mabe kela kama be koro marbez. Mali tagoi. Nyo mondwa. Termos ago imali chill bro. Ba, ini nani? Adi baba. Ba. So, mana miwaki. Ini luango go chino sani. Ana usenyola ngama woi. Tereja kumukidhi kendi. Ade kenda. Haba. Sani namraj. Egini wanu adhi godiechi. Ere ngimani otieno. Ere ngimani. Bana ngimana mara kichokena. Ini dwara ko ngimana. Dwara ng'engi bawadi. Adhi kumadhi. Pio. Timur pio. Chap. Pio bwana. Kasri. Chap. Kel. Matanga. Apa ni mata chiel kum julupo makaeka. Kel. Mera. So guys, this is my breakfast. Achamo cereals, fruits, nduma, you know, soft life, nini. Yeah. Anyway, thank you guys so much. Tap the screen. Becky, ati nikukaribishe. Next time, Ero Kamano. Thank you, you're such an amazing. Simkino. Eridau. Podolemo. Wadu. Kanene. Oya ureburu. Ya kanisa. Ne wan gi Kesha. Kesha momiwe churi ndo kende otanda?
Bet vinyako. Kanise mokendi. No kageno ni dhi duogo nyoro gotieno. Amosauka. Mana ler kabisa. Wah, so mama. Toma ubet kanyano kawuono rechere. Rech ng'eny nam kanyi bedhi make. Walo. Un kech poko kaw dong. Walo kabisa. Kata man walupo cha kech pone kawaga ka. Kech kayowa, Boni to podo i ofise. Boni cha to kendo Prince manyale do. Prince oye. Oi, Prince juk. Ayie kodi. Magi e jolupo monego wariembe dho nam kae. Biane. Bi. Madam Prince Datendu. Koso yawa wangarati ya. Hey! Masa Prince Datendu. Ma Prince. Yauru. Duoke. Let's do. No. Paroda kunyale. Kaka urubedo joma wuondo yote. Nyathine masani tuo. Omanyo pesa osuptal. To ka nyathine tuo, chicken chick, winjruok gi luor. Riwruok e dongruok. To ka nyathine tuo, eno dhi lupo to wanto nyithindwa kech kae. Wada. Wewe akao umenda wada. Aweu. Useka na rech. Ya waketuru rech ya wadwa wuok. Nako ni be maiya trega. Ojoga usinaga marach. Mae podok nyaromo. To kimedo gima namigo kincha. Otieno. Hawino nego bed ni tere surgery. We timori ka gimikia. 10,000 nyaro romo kata in kiparo. Adhi medo pesa. Otieno. Kika wino tho e lwetwa. Kawuni biro ma okaluongi. Yene remo pek. Bondo. Ang'eyo gik mitimina. Mago tang'o? Gik mag lupo kose wach mane? In gi options ariyo. Miya pesa te mag thieth mag nyathina. Kata ji duto ing'eyo ni uso sukari masumo. Matugo. Umanya ni boyudo.
Katana moloko mayama bewa. Yadu sengi yana duno bewa. Yitinongi anyitinda bewa. Hababa kidi kiyetu dugi.